Opakruoth Jikora Mugiro kama na inyakum kitera Mugi TV kaneno kanyaseo yien wachako chope chenro maro imore bang'e wabrogo mbaka gi weno modhial mabro bire studio kaendi. Bunge la Wananchi ema giaye ng'enygi. Isaac Otieno en jagoro mar Bunge la Wananchi. Kevin Oyuko ung'e kaka Kimbi embe en jabunge la Wananchi to gi Victor Ongola men janon siasa. Wadhi go mbaka wach siasa ni to chomo kanyo odhi maber koso odhi maber. Broad based dhi kodhi maber koso yo mana mbaka mar jopiny emodhi winjo ka wantiere ka gi Belinda Phillips Nyarge Makala kaka jaloko marwa oimbi dwaer winjo pachi ari adek auchiel nono kaka inyalo yudo. Wan kaka pile nyinga Trevor Ombija Jandingo Panga Jonyakach Dendo Nombija Taya Nyakwar Guok Ocha Pesa. Magi weche manyien ma wan go. I must also commend you and the government of Uganda for facilitating greater understanding of the communities around the Little Rock in Migingo. And I'm glad now we have signed the document. Jatend piny Kenya William Ruto kod ma Uganda Yoweri Museveni osingo kelo theke yuarok mar laro chula ma Migingo. The second is the banning of alcohol ads in the TV. Jomath mag kong'o dhi yudore kama deny kaluwore gi paro mar chik ma Nakado kelo mar kumo uso mar kong'o kuonde ma oganda nitie. IEBC koro yango ni kuomgi ni erot ni mar onge chik motegno mar kaka jopiny nyalo golo jood bura kata senators e telo motelo ne yiero. Erokamano. Jatend piny Kenya William Ruto kod nyawadgi mar piny Uganda Yoweri Museveni osingo kelo theke kind jodak e chula ma Migingo ma oseyuare kuom thuolo mar higni mathoth. Ma en thuolo mokwongo ma Museveni owuok oko ayanga kendo ogolo duonde e midhiero ma jolupo kale e Migingo. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa wachni. Iro marachar makelo geno nenore kama owuok e gwandruok mar kiewo e kind piny Kenya kod Uganda e wi chula ma Migingo. E twak margi kod jofwamb weche e kar jot maduong' ma jatend piny e bore Nairobi, jotelo ariyogo onyiso mor margi mar tieko gwandruok ma osebedo e kind piny Kenya kod Uganda e wi chula ma Migingo. I must also commend you and the government of Uganda for facilitating greater understanding of the communities around the Little Rock in Migingo and the conversation that we have had on how we should bring greater harmony and greater understanding of the communities there and how we can facilitate the joint sharing of resources. And the MOU that has been signed here on fisheries will also facilitate the use and sharing of the resources in the blue economy in a manner that does not create acrimony but promotes harmony between the peoples of that region. Museveni mane loso kuom thuolo mokwongo nyaka ne gwandruok wuog e kind piny Kenya kod Uganda e wi chula ma Migingo higa mar 2008 okopando mor mare bang' timo twak kod jatend migawo mar omenda John Mbadi. And I'm glad now we have settled with my Suba relative who have signed the document. Where is the Suba man? Aritoka. That little fishing with our Suba people. At Migingo. Piny Kenya kod Uganda osebedo kod ywaruok e wi chulano maduong' ma romo ekas 0.49 kamoro wacho ni chula ma Migingo yudore e pinygi. Ywaruok makamano oseweyo jolupo mapacho kae kod midhiero mathoth ka imako gi kod obila mag piny Uganda kinde ka kinde kaachiel kod mayo gi gigi mag lupo. Okang' makamae biro bang' Ruto singo mar goyo mbaka kod Museveni e wi kelo kwe wach mar Migingo dwe mar 6 higani e kinde nyasi mar Madaraka Day e kaunti ma Homa Bay. Ruto omedo duonde e chenro mar chwalo gach reru manyasani kata SGR kowuok Naivasha nyaka Kisumu kochomo Malaba. And that we intend with all programs being in place to begin that program before the end of this year. I have also briefed His Excellency the President of the commencement of the extension of the dualing
of the road from Nairobi to Nakuru to Mau Summit and eventually to Malaba. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Onge mar obila mag Kenya Coast Guard machiwo arita ne jolupo e dho wath ma Usenge mogoyo tong' gi piny libamba ma Uganda en achiel kuom midhiero ma jolupo makono yuago ka giwacho ni isando gi obila ma Uganda. Kane olose kinde mane giyudo jakede mareso ngima e pi miluongo ni Life Saver Jacket kowuok kuom riwruok motisi ni Jiwo Mwanadada Foundation, jolupo go okwayo piny owacho mondo chwal obila mag Kenya Coast Guard mar reso gi e lwet jo Uganda go. Steve Biko miyo ler mar wachni. Mana kaka pile e lako kinyi mang'ich dhi, jo handrech kod omena yoro machiegni gi dho wath ma Usenge mar yudo mwandu ma jolupo wuogo e nam ka gigowo bang' tij otieno marabora. Kata odoko ni en sekta mondiko oganda mathoth e alwora ma Usenge, giywago arita margi ei pi ni mar kinde ka kinde obila ma piny libamba ma Uganda makogi ka gintiere Kiluwa, gino machunogi mar tiyo gomenda mathoth ka wegi kaachiel kod yegi thuolo. Nikech shida ma Uganda ni osebedo too much, to apenjo maler ni to polis ma Kenya gi gin gitiyo ang'o? Kose gin giwinjruok gi polis ma Uganda maka giwuok oko gibe mondo girit giket arita makare kuom jogi. Arita ok ber ahinya ne jo Kenya e nam kaendi. Mokwongo kaka ineno jowa majirani kaendi Uganda polise go sandowa kabisa, nikech wanto polise wa pok nwa neno ga e nam kanyo endo, gin ok giritwa. Koro polise ma Uganda gi ninyisowa ni gin namen margi to kisinga ne marwa. Nok mar jacket mareso ngima ng'ato e pi kata life jacket gi dho ngere bende en midhiero machielo machuno gi mar donjo nam nono maonge jakedno, gino maketo ngima ngi andaki. Odiochieng' ma kawuono wegi yedhi mahewo 20 koro nyalo buonjo bang' yudo sir mar jakede mareso ngima e pi kowuok kuom riwruok motisi ni Mwanadada Foundation motelne kod jagoro mongirore mochung' ne arita maiye Laktar Raymond Omolo. Maisha mar jalupo en gima muhimu kabisa, nikech ka maisha ne ok ni kare to activity duto te madhi mbele Usenge ka ok nyatimore. Koro nyaka wangi safety mar jalupo monde. To wachiwo jakede gi nikech research nyisowa ni atamalo mar jolupo matho e nam ni malo kabisa, to githo nikech seche moko kalausi mane nam. Quality mag life jackets mwayudo ok en match quality mag gini piny kabisa, but mikelo nwa kawuono gin of quality wagoni ni erokamano. Kotelne kod jakom dho wath ma Usenge Dida Najima, jolupo go kwayo piny owacho mondo donjre e wachno kendo chwalo obila ma Kenya Coast Guard e tong' Kenya gi Uganda mar gayo tijgi ei nam kendo resgi e lwet jo Uganda. Achwalo kwayo mara ne national government ni kade giyie gimiwa arita makare. Mokwongo ang'eyo ni security ma Kenya is of high standard than ma Uganda. Ang'o momiyo wan jolupo mago waonge arita. In fact jok mwaromo godo e nam kanyo ibro polis kinene nam en ma Uganda ma Kenya pok nwa neno. Nwakwayo sirikal ma Kenya kaendi mondo mi gitimnwa arita mana kaka jo Uganda bende ni garita makare. Wakwayo ni mondo iye mondo koro gikawuono tikawnwa action mondo waduto wayudie kony kowuok kuomi mondo walup gi kue wawe doko bedo jomodhier pile pile to gige wake wakete nam ni mondo wamed dhi mbele. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Piny owacho yango kenge mag chik maka opuodhi to biro thiro tiyo kod uso ma oyaye mar yedhe mamero ji kod kong'o e pacho ka. Okenge go oriwo keto kum ne oganda ni nyalo mana madho kong'o ka osekalo higni 21 mok higni 18 kaka pile. Paro go bende oriwo kum mar keto ni ok nyal us kong'o kuonde ma ji odake. Joyce Oduor nigi ler mar wachni. E romo mar yango kenge manyien mag chike ma igeto ni biro konyo kedo kod uso mag yedhe mamero ji pachoka, ma en okenge maduol ma Nakada wacho ni biro konyo e thiro uso yedhe mosebedo ka itiyogo asasa kod rowere. This policy provides a clear framework for interagency coordination, intelligence sharing and stricter enforcement of existing laws to dismantle the networks of producers, traffickers and peddlers who profit from human suffering. Laktar Stephen Mairori ma en jakome board mar Nakada olero dwaro gine sirkal ma pachoka e keto kenge mopogore opogore mabiro konyo e thiro uso kong'o, ka moko kuom okenge go gin chungo lendo mag uso kong'o e wang' jowi, chungo uso gigo mag math
alwora mag skunde ruok tesende nyamburko e kind ka paro mag chik bendo riwo chwalo malo higni moyiene ng'ato madho kong'o mano kowuok e higa 18 nyaka higa 21. We also want them to put warning the alcoholic drinks alcohol outlets depending on the population density. Bedo katimo ohalano maruso gigo mamero ji bendo misiem mager ni kaponi opodho kengegi to ibiro makgi ka gidhi ataro mar chik. Illicit trafficking, manufacturing and sale of drugs and unregulated alcohol will be met with the full force of the law. This policy empowers us to intensify our operations against the drug cartels, illicit brewers and peddlers who prey on the vulnerability of our people, especially our young children. Ka apisas mag sirkal mosebedo para manyime e jiwo lwenj kedo gi tiyo asasa gi yedhe mamero ji bendo signe gi ber kod poch gi sirkal. We will empower our administrators with the necessary training and resources to lead community dialogue, establish local multi-sectoral committees, and engage stakeholders in implementation of various interventions in the community. In fact, we will be rewarding administrators who do a good job and officers, either with promotions or state recognition. Joyce Olo, Ramogi TV. Duol matayo yiere pacho kae IBC koro yango ni jopiny ok nyal golo jaod bura e telo kaluwore ni onge chik machiwo lai malong'o mar timo kamano. Jakom mar IBC Erastus Ethekon lero ni kata obedo ni pend chik kare mar 104 to chiwo thuolo mar golo e telo jatelo moyier, od bura to pok oloso lai makare monego luw e timo kamano. Simfros Okinda nigi ler. E thuolo machuok mokalo, moko kuom Jo-Kenya osebedo gi paro mar golo e apisi, moko kuom jood bura magineno ni ok ti makare kaka katiba dwaro, kapok ochopo yiero matimore higni 5 ka higni 5. Kaluwore kod wachno, moko kuom Jo-Kenya kamoting'o Shakira Wafula, Marvin Mabonga, Dominic Omondi kod Sichei Soet nochwalo kwayo margi ka IEBC gi dwaro mar golo e telo jaod bura ma Nairobi County Esther Passaris. Jo-Kenya go mane luwo pen chik kare mar 104 ne dwaro golo Passaris e telo ka giwacho ni oketho chik kendo jwang'o tije ne joma noyiere. Lek makamano kata kamano tore kaluwore ni gie sani onge chik matayo chenro mar golo e telo jaod bura moro amora e pacho ka. E oboke ne ute fwambo, jakom mar IEBC Erastus Ethekon lero ni fuok makamano wuok kaluwore kod ng'eto manogol e bura mane nitiere kind Katiba Institute kod apisi mar Attorney General. E oboke ne ute fwambo, jakom mar IEBC Erastus Ethekon lero ni fuok makamano wuok kaluwore kod ng'eto manogol e bura mane nitiere kind Katiba Institute kod apisi mar Attorney General kama bath chike matayo yiero mar 2011 noyangi ni odhi ataro mar chike mapachoka. IEBC omedo lero ni kata obedo ni od bura noloso chike matayo lai mar golo e apisi MCAs, onge lokruok makamano manotimne jood bura mag Senate kod od bura mamalo. IEBC koro oro kwayo od bura mondo gichuog chike makare mabiro tayo chenro makamano. Nyaka mano timre, dhi chuno Jo-Kenya mondo ohore kendo ti kod jotelo mano yiere yiero mokalo ka ok kamano giritiero manyien mar higa 2027. Simfros Okinda, Ramogi TV. Paro mopogore opogore medo nyuolore e kind jodolo kotenore gi okang' manokaw gi kuku mar jotend migepe mar puodho paro mar sirkal loso chike matayo kuonde lamo mapacho kaendi. Paro ni ne ogol gi aput motelnegi kod Mutawa Musimi manochuo gi bang' oganda mahewo 400 noyud ringre gi e bungu ma Shakahola. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Okang'no makoro kaw gi kuku mar jotend migepe mar puodho paro mar chugo chike matayo kuonde lamo koro nyuolo paro mopogore opogore. Lokruoge ma kamago ting'o loso chike mabiro tayo ute lamo, chugo aput mabiro rango weche kod chal ute lamo, jiwo riwruoge mag kuonde lamo kendo neno ni chenro magi ota makare. Jadolo mar kanisa mar All Saints Cathedral, Provost Ivan Somolo, osiro okang' makamano ma owacho ni biro gayo leo magalagala machuogore e Thurkae. Kata kamano, jadolo mar Power of Jesus Around the World, Bishop Pogonyongede, ogwenyore kod paro makamano. Wasebedo e riwruoge mag dinde mag jotend kanise mopogore opogore. Tachiel kuom gik ma wasebedo ka wawacho ni nyaka
walu yorno mondo wabed kod gima luongo ni code of conduct. Mano kobet to gin gi ji mabe nie kor gweng' mong'e gik katimore. Ka ng'ato puonjne opogore to ji winjo te onge ng'ama nyalo onge gimitimo ir mudho ma ok nya neno. Jadolo Evans dwaro mondo mi commission ma iget chuogino kata kamano nyaka ting' jodolo ma ka ok kamano to paro ma kamano biro gore Luanda ka korka kore Bishop Ogonyo Ngede to neno ni nowinjo kawo pach jopiny kata kapok opuodh paro ma kamano. Ok inyal loso gima dwa tayo ngima mar weche lamo to kiketo jok man kod lony e wachni. Lydia mano waluongo gi dho kisungu ni non-negotiable. Mano modho pi chon gokinyi. Reform ma sirikal kelo mondo ket ka magi eri ok bi konyo. Agidwaro mondo onego bedie public participation ma jogi bedie piny, ma ji bedie piny, ma ji wuoye te. Koro idhi yore od bura. Kose yore od bura to kamiti mochung' e weche giki biro chako kwanyo pach jo Kenya. To kanye kama jodolo kawan gi jo bishobewa gi archbishobewa ibiro kawo pachgi. Omiyo kata duolno kibiro losi biro yudo ka ji osetwak mochiwo pachgi malach mokalo. Bishop Ogonyo seo sirikal kuom rem kawo okang' mar rito oganda kaluwore ne gin kod oteku mar ng'eyo gik matimore konde duto ma pacho ka to kar mano gidwa donjore e kanise duto nyaka mago moriere. Jachien nobiro mondo kwal, nobiro mondo negi, nobiro mondo kethi. To wan kaka jomanie spiritual realm wang'eyo kaka wadil kod chunje mochido gi te. Kanisa dhi maber nyaka ndalo man wayudo uhuru kata kapok wayudo uhuru kata indigenous churches manochakoregi ng'eny gi osebedo ka luwo gi follow up their constitution to kendo pok giketho. To ka joma oseketho ngech gombo mar pinyni kata gombo mwandu momiyo jomoko timo moko magalagala makoro gimiyo ginego kata ji tho kokimno yudie pesani. Joma kamago sirikal ok onego nywandgi kanisa mamoko. Jopiny nyokwa mondo mi obed motang' kendo kik gitem donjore lamo moko magalagala manyalo keto ngimagi kamarach. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Jo Kenya ma oting'o jo ohala kod riwruoge makedo ne ratiro mar oganda oseyo tend piny Tanzania kuom okang' ma pinyno kawo mar kumo jogo ma ok jo Tanzania e timo moko kuom ohala matinde pinyno. Kaka George Juma leronwa, giwacho ni maendi dhi thiro ohala kod tudruok e kind piny Kenya gi Tanzania. Ma en achiel kuom rangego ma idonjo godo kendo iwuogo e piny Tanzania e tong' mar piny Kenya kaachiel kod Tanzania moyudore e boma Isebania e kaunti ma Migori. Odiochieng' ka odiochieng' kwan oganda mathoth mawuok e piny Kenya tiyo kod rangajni kod mamoko kadonjo e piny Tanzania. Kamago mawuok e piny Tanzania bende tiyo kode kod mamoko mode counties kaka Mombasa e donjo e piny Kenya ka gitimo chenro mopogore opogore to ahinyo ohala. Kata kamano luoro nitiere ni chenro mag ohala ma osebedo e kind pinje ariyogi to ahinya e counties mogoyo tong' kod piny Tanzania kaka Mombasa kaachiel kod Migori dek ok dhi makare kaluwore kod chik mogol kod tend piny Tanzania mawacho ni timo kuom kit ohendni matindo ma jogo mok jo Tanzania ok dhi yienegi mondo koro tim e pinyno. Ketho relationship maber mosebedo e kindwa gi jo Tanzania. Wasebedo ka watimo kodgi biashara kendo gimbe gitimo kodwa. Koro ka tek to tek, koro ng'ato ka ng'ato ogo biashara e dhodgi. Is high time now Kenyan High Commission ifungwe. Hatuoni need ya sisi kulazimisha uhusiano. EU mko wapi? Nyinyi mnasema mko pamoja, sio mwachaguana huko Ethiopia, Addis Ababa. Angalia yanayojiri hivi sasa. Wuotho Migori ka mon ma wuotho go dheri winjo mani unichangie gin mon temo ya mana Tanzania. Pachgi mar tamruok mar uso konyo to nwasechako neno chon. Kata kiwinjo kaka japiko ywak kidhi ga piko ni kono. To en apiko no nyaka make. Joale kaunti ma Migori kod jokanyo romo kendo ne oganda e kaunti ma Mombasa ose okang' ma okawo kod piny Tanzania ka giwacho ni odhi thiro chenrogo mag ohala kaachiel kod tudruok
e kind pinje ariyogi. Amevunja East Africa Community. Maanake wakati East Africa Community kwa inakuwa inaformiwa, ilikuwa inatakana kuwa na free movement of people and trade. Hili jambo likiwa litawachiwa hivi halitashughulikiwa, basi hata ile nyimbo ya jumuiya ya kitaifa haina maana katika Afrika yetu. Joale County ma Migori wacho ni kata beni gisebedo ka gitimo ohala kod oganda mowuok e piny Tanzania, ok gisebedo kod lwasi maber mar ohala e piny Tanzania. Weche mag apiko tek ma jomoko ng'ado mana i bungu mondo mi gidhi Tanzania, kendo kata ka gidhi Tanzania kamano to duokgi bedo matek nikech joka law ji kocha kabisa. George Juma, Ramogi TV. Maso dhi yo moro machuo kudugo bang' daka matin taneno kuseoro ote magu kaendi makosore Frederick Ouma iluongo na Gabo wuod Minadundo kani nyakune got Homa Bay County. Wanini maler gi minwa Pamela nyathiwa Austin kod Makamara Cecilia amor gi gima jatend piny owacho kawuono kuom dwaro reso wach mar Migingo. Erokamano ahinya. Aneno ka tire machielo Ramogi TV yombi jama Bernard Anyuomi wuod Awendo awinji maber kan kod Devina Anyuomi. Erokamano ahinya. Ma Clifford kawuok Kisumu amor gi wach mar chungo kong'o moloyo te gwenge wa kaendi daher mondo gishughulikia kabisa. Okay, ma Joseph Okumu to sirikand Kenya gi Uganda kendo be dhi donjo adier. Erokamano mane penjo mipenjo kanyo. Anno kan tire machielo bende moro kaendi achiel gachiel mano Ramogi TV ma jakom boda Sako makabondo Migosi Gideon Ochuka Trevo Imore aneno news kan Kabonde Homa Bay kaendi kendo koro chenro dhi mbele mar ikruok ne Devolution Conference e kaunti mar Homa Bay kae ka Gavana Honorable Gladys Wanga Nyarwang'aya kod komiti mage timo ikruok makamano. Agoyo erokamano ne jowa magin jo boda duto kod jo geche kuom sombo nyithind skul e seche makoro skul olorni. Wamed mana tiyo maber kamano ka warito chike mag apaya. Mano jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo wacho ni osiep Gavana Nyarwang'aya. Neno ka wacho ni Collins Obuon kata ker mar Chokora wacho ni ker mar Chokora Kenya mangima wacho ni waneno Ramogi TV ka wanahero kokalo kaendi wayuago min majority leader Ken oko, mama Jennifer Molo oko, Trevor Mus na Kimbi piny ber kabisa. Erokamano waduogo bang' daka matin gige dhi mabor ahinya. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kick by. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka injo kaki wuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Wuok tich wakelo ni don ya wotonagi. Kabende tich ariyo ka tich ariyo nyakuronga jwang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyakuronga jwang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyakuronga jwang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakuronga jwang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Bes Yawa. Warwaki kende chenro moro imore ni jopur mag ochele mawuok e alwora ma Nyang'ande kaunti ma Kisumu okwedo okang' ma piny owacho kawo mar puodho kelo ochele marachar metric ton 500,000 kowuok e pinje maoko ma ok oketnigi osuru. Jopurgo wacho ni keyo magi pok oyudo kata chiro e pacho kaendi, gino machunogi mondo gius ochele ne nengo mapiny ne jo black mawuok Uganda e sama piny owacho to lieko ni michele orumo e pacho kae. Millicent Adhiambo miwa ler mar wachni. E sama piny owacho to nigi chenro mar yawo chiro ne ochele mawuok e pinje maoko mondo omol pacho ka, jopur ochele to yango ni wachno koro medo mana olokoyo kuomgi. Michele wan godo ka, kata sani wan gi michele. Kaka an, kumine ni kecha, an gi michele monego bina kayo Friday ni. Eka sareyo, mosebedo ready. Koro wen buok ne an, ni michele onge. Michele an go makata an be ago tamsi ni to achaka dhi wita ne jo Uganda. Sirkal owe wuondowa. Nikech sirkal mawacho ni dwa omo michele okono. Wan ma wato kata higa mokalo nyowa uso michele atasara. Koro sama giomo michele oko to mag gito wejo Uganda ma omo tero kuchacha. Kara ginto magi omo oko no to giomo nango to mawa gito giwe nindo kae. Koro wan mano kaka jopur wadagi. Kit michele ma en gima neno gi wang' kendo ubiro nyaka ground. Mok ni idhi bete pie duka moro to luongo ng'ato. Ma en gima ne round ma pi mare ngo magi jopur, magi michele tinga choke yo kacha. Koro Kenya ok nyal bedo import to gin export. Jopurgo ywak ni jouso mawuok e piny libamba ma Uganda ema sani nyiewo ochendgi e nengo man piny mokalo, gino mamiyo gidong' ka gigonyore mana gi pado. Wach mar omo michele oko to magwa to kwamo kae jo Uganda ma omo dhi nyaka gi rice jam te. Ma inyalo los godo chiemb gwen mondo kony jo Kenya. Loja Uganda bicho, moka ni anen propaganda, lori chochungu, ne ipuodho, ken kata ndara, ene ipuodho. Ikayo, timiyo, okunya ng'itanej, gini ma ng'itanej ma Kenya. Koro ngiso ni kikoro gikawe direct, wakia kata tanej mwagolo ni kich michele ikaw gi puodho. To kaluwore gi sirikal, kokalo duol mochung' ne pur pith kod chiemo, AFA, piny Kenya dwaro tan 1.3 mar ochele iga ka iga, to mana tan 264 kende ema piny Kenya gologa iga ka iga, manyiso ni nitie rem mar tan 1,000,000, kendo pur ma pacho ka golo mana tan 20 kende mar dwaro mag ochele pacho ka. Mano koro miyo piny owacho
makochung' mare e kelo tan 500,000 mag ochele kaka yor geng'o ngaji kod dwaro mar chiemo e kinde machuok mabiro kendo konyo e duoko chien nengo chiemo kod mwandu mochuno mag udi. Ka koro chike kod dwaro matayo ochele mabiro donjo pacho ka oting'o ochele mana mar grade 1 kende ema ibiro yiene donjo pacho ka. Ochelego nyaka donj pacho ka ma ok odeko ne tarik 31 dwe mar 12 2025. Ochele duto mabiro donjo pacho ka nyaka bi puodhi kendo mi lesen gi duol mochung' ne nono mwandu pacho ka, Kenya Bureau of Standards. Magi biro timore ka ochele duto manie dero mag piny owacho osebiro us duto. Kata kamano, e puothe mag ochele e gweng' ma Nyang'ande, Nyando, lwasi opogore ka ywak jopur ne sirikal chalo kamae. Onego bed ni sirikal tudore to bire ground to gikawo michele kuom jopur. Raw materials nitie. To giwacho ni raw materials onge ni chakio moko abuok. Chiro emwa koso kaka jopur. Kapok gikelo michele gi import kokelo, onge ginyalo import michele gikele Kenya to gin gibe gi jo Kenya go. Gibe mag export michele to Uganda. Koro gikwong gichung mag export Uganda ni mondo ka giwachi michele onge ni jo Kenya wacho ni onge gi michele to ni chake miyo ng'ato chiemo to wacho ni denyo. Mchele nitie. An gi magombo mana ni pesa magimiwa mchele tu nitie. Mondo wang'i kaka wayaro badwa mondo wapur malach. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyalewa Scheme, Kisumu County. Sirikal kokalo migawo mochung' ne rito le mag bunge kata Kenya Wildlife Service ochako chenro mar kawo pach jopiny e counties mopogore opogore kaluwore gi chenro magengo mar dwaro medo omenda ma jopiny chulo e kinde ma gitimo limbe kuonde neno le. Ali Abich lerono wachni. Migawo mochung' ne rito le mag bunge dhi nyime gi chenro mar kawo pach jopiny e counties mopogore kaluwore gi chenro magengo mar medo omenda mijuogo jopiny matimo limbe kuonde neno le mag bunge gi dwaro magengo mar bero kuonde neno le mag bunge e piny Kenya. E kaunti ma Homa Bay chenrono ne obagi e mbalariany ma Tom Mboya kama jopiny ne yudo thuolo mar golo pachgi e wi paro makamano ka jalup director mar KWS e Imbo mar piny Kenya Jasfat Erupe mane otelo e chenrono wacho ni pogi medo omenda mijuogo jopiny madonje kuonde neno le mag bunge kuom higni 18 mokalo. Kuna maswala ya ongezeko katika park fees ambayo tangu mwaka wa 2007 hatujawahi kuangalia ama kureview park fees ambayo ndio revenue generating stream ambayo KWS imekuwa ikitegemea kwa muda mrefu. Baada ya miaka 18 ndio tunajaribu kuangalia, tujadiliane na wananchi ikiwa tutaweza kuongeza kitu juu ndio tuweze kujimudu katika kazi zetu. Ne okone dwaro margi eneno ne gimedo bero chenro mag tije e kuonde neno le mag bunge mayudore e piny Kenya, konyo e kedo kolwenje ma osebedo ka medore e kind le mag bunge kod dhano, kedo gi tim mar pedho le mag bunge tok chik, ka bende gibero ngima jopiny modak mokio kod kuonde neno le mag bunge. Tumekuwa na ungumu zaidi katika hali ya kuhifadhi hawa wanyama. Na kwa hivyo sasa tunaomba wananchi watupatie suggestion yao, watupatie namna wanafikiria kuhusu yale maongezi ama nyongeza ya hiyo fees ambayo tunataka kuongeza. Ongezeko la hada katika Homa Bay County imekuwa nzuri. Wengi wao wanasema kwamba inafaa tuweze kama tunaweza ongeza. We have looked at the purchasing power, of Kenyans, of the foreign tourists who are coming. We have done the necessary analysis, the necessary research. The documents are available for you to look at, and we do feel that what you are proposing is something that's affordable and is something that will be accepted. Moko kuom jopiny manogolo pachgi kinde chenrono to ne okone migawono mondo ne jopiny modak machiegni kod kuonde neno le mag bunge oyudo chenro mag dongruok mopogore kawuok e bad migawono manyalo konyo e bero ngimagi. Ne wasewuok kodgi e hall ma penjogi ni to kwasiyienegi wamiyogi go ahead mondo gi increase the revenue. What will the community benefit out of it?
koro ne wawinjore kodgi ma giyie ni gibiro timo, gibiro bedo ni gichulo compensation promptly, gibiro gero ne community hospitals, schools, they pay school fees for the children. Those are the things the Kenya Wildlife Service timo ne communities modak around the parks. Kalure gi mbaka mwago kaka waneno ni gini onego timre nikech jo game nigi yo achiel kende mar yudo pesa ma ginyalo rito go legi. Achiel kuom yo ma giyudo go pesa en revenue ma ichiwe gate gi. To en gima dieri ni ka gionge kod pesa to legi ok nyal rito maber. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Olorne gochi mag tuke ni jatend migawo mar tuke Salim Mvurya okwayo jo Kenya mondo ochop kar romgi kendo miyo jotuk Harambee Stars mijing'o e tuke mag CHAN kano wuoye kinde mane otimo limbe mare mar neno chal mar alap ma Kasarani gi Nyayo. Mvurya olero ni gin gi ikruok moseromo kendo gi geno ni Kenya gi Uganda gi Tanzania biro bago tuke mag CHAN e yo makare. Very happy that we have good progress. You have seen the branding here in this stadium, the branding in Kasarani, and many of the things that relate to the tournament are now ready. And the teams have begun to arrive. I think we have several teams that are already in the country. And therefore, I want to assure Kenyans that this historic tournament is going to take place as planned, and all the preparations are on schedule. Even at the airport, we have a desk, we have a number of stewards and volunteers who speak several languages, basically also to guide our delegations, CAF delegations and visitors who will be coming here to watch the games. We also have a lounge for VIP delegation at the airport, and therefore we are not taking anything to chance. Bas wadhi yumoro wachuoko dogi buch jopiny bang' daka matin. Akida David Chairman onagi ke Steve erokamano kuom neno Ramogi TV. Jaduong' Patrick Awange kane Ugenya Yenga mano wuon Belinda erokamano ahinya kuom neno Ramogi TV. Odogo bang' daka matin. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Yudu thuolo madhino tuke mag tim mar Chelsea season mabiro achiel kachiel e lap tuke mar Stamford Bridge e piny mar England. Nyomath mar Predator Energy Drink bang'e oramo mide bo pekeno e namba mar 29844. Yudu thuolo mar loyo pikipiki mar boda juma ka juma e tempile ka pile. Wadhi Stamford Bridge to mna gi math mamuol mar Predator Energy. Predator Energy, the official energy drink partner of Chelsea Football Club. Rule your kingdom.
Nise yudo nyudo nikelo nyako chia cholokore nyeje lunga ni sandi nango nyako chia ni yere kendo jalo siko kacha ndigi mon nyako chia utemo kadhano E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia gogoko. Nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokijaricho ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Chonga gilo, emo miachano kama. Chonga, emo semia sudo nyime. Chonga gilo, emo miachano kama. Chonga, emo semia sudo nyime. Mondo yudwe ni kaka sikiza tune mari D*860* 418#. Ramogi TV en od jower duto. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Tichabich ka tichabich kocha kore saa 4 otieno nyaka saa 6. Lakini ni mixes maliet kabisa mag luo rumba, luo benga kachel koda jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela na koni ne wang ne kawada kocha. Nyaka wang joy mari mar Ramogi TV. Lungani a boy handsome underwear Roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokolo instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya gudi. Kawachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimono, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi, kod Sharon Ong'ao. Kickby. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani?
mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magi mopondo. Siasa ka ng'amoi wa maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Akedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete ubed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima Sabato sari okinyi mana e Ramogi TV. Ticha beach kocha kore saa 4 otieno nyaka saa 6 lakini ni mixes maliet kabisa mag luo rumba luo benga kachel kora jawa maliet Kuwuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela na koni ne wang ne kawado kocha. Nyaka wang joy mari mar Ramogi TV. Lungani a boy handsome underwear roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokolo instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya gudi. Kawa wachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'oga ng'oma nyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Chakre dho nam lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Duto teka unusie gi wachno. To ano kabibet ka ikinyuome. To kate arus mare ano kabibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipre malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamora achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunji adek. Osiep. Hera.
koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Erokamano kuom kinde Ramogi TV kaune wang' sai chenro mar buch jopiny kama kawo pach jopiny e chenro mag siasa gi kaka piny chalo gi yie ni piny ochomo kama ber koso antiga gi wendwa modhial kochakore buta kaendi Victor Ongola men janon siasa. Erokamano ahinya kuom miya sechegi. Nitiere Isaac Otieno men jagoro bunge la wananchi. Erokamano ahinya kuom biro. To gi Kevin Oyuko ma jakanyo bunge la wananchi ung'e kaka kimbi. Erokamano ahinya kuom biro kawuono. Victor wachaka ni kodi kawuono king'iyo kaka chenro mag siasa dhi e pacho ka wachomo yo maber koso wadhi kama rach. Trevor, weche siasa tek to bende gi yot. Oluwore gi side ma ng'ato nitiere. Kawuono ki choko dhano 5 tipenjo ng'ani ni wadhi koni, wadhi kuma ber koso wadhi kuma rach. Dhano 3 bro wacho ni wadhi kuma rach. Dhano 2 bro wacho ni wadhi kuma ber. Kawuono wan e broad based government. To joma mang'eny nigi penjo. Is it good or bad? An kaka Victor Ongola wacho ni ober. To gik mane waketo ne sirikal duto ka pok otimgi. To wadwa ni otimgi. Wadwa ni mondo otimgi. Mondo kwa bed satisfied complete ni sirikal dhi maber. Koro nyaka sani to kodhi maber. Ponono ni okotim gigi to koro kaber to broad based ni onego bare ODM owuogi koso. Ing'eyo Trevor, siasa kaka wanene gi kaka en opogore. Kawuono kwa wuok e sirikal ni to waduoko jo opposition kendo 5 years. Mana diri mantie moko nyal tamore. Kwa we sirikal ni wawe ni tup. To waduoko jowa e opposition kuom 5. Wamaki amaka gik ma wadwa ni gitim ka to wachuno gachuna mondo gitim. Ka bende manyaka wabede. Man kaka Victor Ongola neno ni kabeto 2027 kaka ODM omiwa deputy president. Okay. Deputy president. Omiwa deputy president. Mok president wuonu. No. Okay. President wuonu to ker pod dhinwa. Okay. Mana diri mantie. Siasa mata diri mantie. Diri wadhi bire bang' daka matin. Ojeno Otieno wacho no diri nene nango. Siasa chomo kama ber koso chomo kama rach sani. Siasa ma Kenya sani to ni kama rach sana nikech iyudo ka jok mantie e sirikal jomoko temo mondo mi los sirikand Ruto obed maber. To jomoko kiny kochiew to duoke tila par chien. Omiyo inyo gine sana mana kaka osipno wacho ni kipenjo ji 5 ni sirikal ber ama sirikal rach. Ji 3 bro koni ni sirikal rach. To kianta bro wacho ni ji 4 bro koni ni sirikal rach. Nikech king'iyo weche osiptende nitie gitabu. King'iyo weche mek school sani ni winjo kaka Mbadi owuoyo. To en adier. Gima ero go Mbadi seche moko wacho adier. Then iyudo ka koro ka jatelo ma ker kodhi oko to kata mondo mi o explain wach skund no kako chal tame. Koro iyudo ka gik moko ma basic makonyo jopiny mapiny. Jopiny mapiny inyore zaidi moloyo jok mani malo. Nikech jok mani malo ibiro ka ng'at achiel goyo dil achiel en osebedo sawa. Lakini ng'at mani piny ni kitambo oyud gimo dhi donjo ge ot ohinyore. Koro
Pinywa sani kata ka wacho ni kata ka jo broad base wacho ni piny ni maber. Adie ma Nyasaye piny to ni kamarach. Piny ni marach. Nikech kata gik mane jo ODM mawan ondikore gi Ruto. Adwa koni adier onge kata achiel mosetim kuom 10 point agenda. Gik ma at least ma Ruto setimo en mana achiel mar NADCO ma en mar IBC kende. Koro gigi ng'eny tok timgi. Ing'e ni jatelo ma Ruto osekawo gini ni ka en gi jakom to koro omako piny, koro piny ber. Okay, onya mako piny nikech adie ma Nyasaye jakom okonye. Kendo bila jakom jatendwa nyadhi oko samora mora. Koro nyako maka jatendwa maber. Kendo ridre kabisa. Nikech sani ng'at makoni ni jorabuon bro dugo mondo gigo ng'ani piny. Okay. Gimbi ne nang'. Okay, siasa chomo kama ber kamano. Okay, agoero kamano Trevor Mbija gi Joramogi kwa ujumla kumia opportunity machalo kama. Gimokwongo madwa wacho ing'e ni gero Ruto nikech baba nigi Ruto. Iwinjo. Mar ariyo, Ruto temo nikech adier kiwacho adier ng'e ni manifesto mar Ruto. Gik ma Ruto setimo gin 70%, but I'm not supporting him. But wawacho fact. Iwinjo. Sani king'iyo Kisumu nyithind affordable housing jiwoga 2,000 kadhi ot. Yani affordable housing ondiko ji mang'eny. Mano ne among manifesto. You know, samo go siasa ni Ruto must go kata dhi nuoye. Ober, en gima yani iwacho pachi kaka japiny ma kawaida. Okiwir ng'ato gi mo. Nikech after all ibro wiro Ruto gi mo okidhi chiemo ka Ruto. Kiwuok ka ikwa vija fea, kandi kwa ng'ato fea. Kinene. Gima uwacho sani wachuru gima jopiny dwano winjo jokama. Weuru wacho gik moko ma jopiny dwano winjango. Inero kori wuoyo. Jopiny dwano winjango. Jopiny dwano winji kaka ng'ani dok dala. Jopiny dwaro ni ong'e strategy kaka ng'ani dok dala. Iwinjo. Owe ponde toka gwambo. Ochung' kaka en wuod lang'o no. Ochung' kaka en wuoyi to oko. Kaka nobiro. Iwinjo. Kaka nobiro ne kaka odongo. Iwinjo. Jogi ng'eni go siasa moko miwiro go wang' ji gi mo. To ana jaluo. Ana wuok piny e geto. Awinjo gik jogi teo ng'ama mose participate maandamano. Ma bunge mula mwananchi makanya. Ma berber activist. To ma bunge makanya. Wachuru gik ma jopiny dwa winjo. Weuru wuondo jopiny. In biloko ni namba chiel. Namba chiel riambo gi pale ni riambo gi piny. Koro ineno ni gima onego timre ni jatend piny Kenya Ruto onego dog dala. Mane gimi wacho ni mane gima jopiny dwaro. Ndio options ariyo. Option mokwongo. Ka onyalo timo mahitaji mag jo Kenya. Gima sani nitie gimoro miluongo ni HELB e university nogole oko. To sami neno gigolo HELB oko no, to HELB no kata en okonye mosomo. Iwinjo. Sani neno jopur mahero no wile gi chenro machielo kogole chon. Wile gi machielo. NSIS magote odhi okawgi. Okedi agule achiel. Iwinjo. Mamano to notimo maber nikech ogolo corruption. Kanyo to indong'i ahinya. But ka otimo ne jo Kenya gik ma jo Kenya dwaro onyidhi nuoye, but ka odhi mbele kaka wahinyore ni dala direct jo kama. Okay. Trevor, just 1 minute. Yeah. Awinjo ka osipna ne wacho wach moro. Ni ng'ama wacho ni kowuok e sirikal ni to jorabuon
dhi duogo ng'ano riambo. I think ne wawe wuondore. Ka jakom ne dwaro president, owuok oko mowacho ni I'm the best person manyalo telo ne piny. They rejected him. Wuodgi gi nyargi nowuok mokonogi ni no, ng'ama udwa keto ni ok ber, keturu jakom, keturu baba. Dong ne gitamore. Baba oti odhi dala, gidhi ting'e gi wilbaro gitere Bondo. As if that was not enough, jakom ochako wacho ni koro wadhi e AUC. Hudi campaign Raila. Kagi campaign ne candidate Majibu tima kawuono e jakom kochacha. Ere kaka gino osekonyowa. Inyalo di campaign ng'ato ma Kenya ka ma ng'atwa binano that malice. These are the same people with us we did not elect the government. Matiyo kawuono. No kwa wane kura an personally no kagone ker kura. To ka sirikal magine man gi yiero wakonyo gi support. To shida koro bedo ni sirikal nira. Just before that impeachment, kane poko tim impeachment, sirikal ne ber. Ng'at mane man wacho ni Ruto must go. Onge ng'ama ne wacho mano kata achiel. Onge ng'ama ne wacho mano. But once no set me impeachment, koro owuok ni Ruto must go. Just moments after the elections, our people came out. Wan kaka Jodiem no wuok komo wacho ni no, Ruto must go. Sirikal ni ok ber. You can remember that? Dong ne giwacho ni waketho andgi. Dong ne giwacho ni wan ok wahero kwe. They're the same people. When we were saying Ruto must go, gine gidagine, Ruto ber. Kose timi impeachment, koro Ruto rach. Who is the problem? It is us. It is us. If they are saying Nisha is not working, I have to ask. Sechema pokno timi impeachment mar deputy president. Was Shah working? Shane tiyo. Kasa ni Shah okti. To sechema poko impeachment cha. Shane tiyo. It was not working. Mabende sani koro it is even improved. Tangomi koro sani miwache ni Ruto must go. To sechema no nego wache cha to ne onge. Just one last point. There is this scandal mar expressway Mowuok. Have you heard anybody saying anything about it? Let us be honest. Kenya chulo loan. Okay, let me not go so much into it. But what chulo loan mantia ka benefit ngato directly. Is there anybody talking about it? Just because it is not Ruto, it is not Raila. You want to see people saying, oh, we need that money back. Let the anti-corruption, let them investigate. Let them come in. Ungenga mabro call for that. I can promise you, ungenga mabro call for that. Just because it is not President Ruto, it is not His Excellency Raila Amolo Odinga. They will not call for it. Okay. Yeah. Isaac neno kantire geruok mara kwede moro machalo ni bedo mar joluo e gini ema koro chal ka gima kelo pupni more sirikal ka koso sirikal ok tiya ine miwacho ni kind ji abich ji ang'wen di wacho ni sirikal ok ti to Ongola wacho maber ni ndalo machon cha to notiyo. Objawe akoni gimoro. Mokwongo wan kaka jok matindo onego wawe politics mar ukabila. Ukabila en ang'o gi dholu? Dhoudi kwede mag dhoudi. Ya kwede mag dhoudi onego wawe kabisa. Sani onego bed ni wan kaka jok matindo waweyo timbe maricho mane jodongo ka oketonwa. Gimoro karach to wacho ni rach. Sirikal ok ti chakre nyaka ne jaduong' ni jatendwa ni donji. Onge kaka inya bet advisor ma advisors gi e gik monego bed ni imi mondo mi onego mi ibed advised mondo gik moko tim. Sani adier Kenya wainyore, dhano inyore. To kik ubed ni koro ni kanyo cha jakomo odhi konyo Ruto mondo mi sirikande ochung'.
ni koro kata ka gimoro otimore marach ni wan kanyo ok onego bed ni wakwero. Mago gik monego bed ni sani jo Kenya wasekalo. In fact sana jok matindo kaka wan kamae onego bed ni gigo wakalo. Kik bed ni wawacho gik ma walu gik mane Professor Nyong'o gini ne timo. To kata Professor Nyong'o kineno opingo gik maricho. Yani omiyowa yo maler mondo mi walu. Koro an gima wacho Umbija. Sirikal ndiyo joluo ntie iye, lakini adier ma Nyasaye ok en joluo te. Ok ochuno ni koro ni ka koro baba no odonjo e telo no, ama odonjo e coalition no, ni koro no ting'an be adonje iye kode nikech ajaluo. Koneno maber, koyudo gimoro matin e iye kanyo gi joge moketo iye kanyo go, ok maanisha ni an be ofuku na ber. Iwinjo? Onego bed ni wawacha dier. Ta dier ni ema dhi yawo wang'wa, tema dhi yawo wang' jotendwa, ma kineno gimoro amora kaka jotendwa moko ma wabunge wuoyo, kata ka neko timre, to gin koro giwacho ni dong' kata wan be nonegwa. Sani ok onego bed ni wawacho ni jogi konegi ni koro chulo jok mane onegi koni. Onego bed ni wawacho ni nek rach. Mondo mi warekebisha jatendwa mondo olu chik. Chik wan go maber sana, lakini jowa ok lu chik. Sirikal rach, adire maber. En mana niya, itaya mondo mi ochop ang'o 2027 no, ji otim ang'o, ji otim election. Lakini an gima ng'e maber en mae. Sirikal mar Ruto odhi lwar marach kaponi ok oloko gik matimore marichogi. Odhi lwar aduwa. Aduwa. Na in ja one town. Ok aja an ja activist. Wan jok marekebisha komarach to puoyo komaber. Ka joma ber otimo marach be wakwerogi, mondo mi wabede ang'owa e line maber. Gimbi mineno ka ntiere akwede moro kata kabila moro madonje igi. Gimokwongo madwa nyisi Trevor Mbija. Gima adwa nyisi, gimokwongo adwa ni mondo ung'e ni e Luo Nyanza wan pok wayudo self freedom. Joluo, we have no freedom e Luo Nyanza. Gini awacho e wang' jowi kae, joluo madongo ong'eyo gima wacho. Iwinjo? Ng'enywa waluo Ruto blindly. You know? Waluo Ruto nikech baba ni kacha. But gimomiyo waluwe kata wan wakia. Iwinjo? Wan adier mani kende. Jaluma winjo ong'e gima wacho. Waluo Ruto kamuofu ni rombe. Wakia kuma wadhiye. To waluo Ruto nikech baba ni kacha. Iwinjo? Broad-based government masani nitiere ni. Ji matin benefit kuom gini. Ji mang'eny odiyore, inyore, togi kech. Look at healthcare system osiptendewa. Di kata Oyugis, di kata Kure. Osiptende onge yedhe. Iyudo ka koro daktari oyaw chemistry bath osiptal kama. Koro ondiko ni yath tidhi nyiewo ire. Nang' onge yedhe. Iwinjo? Gima inyowa wan joluo mokwongo, wan kwanya wacho na kweda yath manego jaluo ni mana jaluo wadgi. Iwinjo? Trevor ng'ato ko adwa binyi kawuono otiyo koda jaluo wadu. Idhi aminia. Ne wadhi waamini jodongwa sana ma wakethogi. Iwinjo? Masani freedom mar yiero kata mar election. For example, Umbija, insani idhi chung Nyakat. For example, undi competitors mang'eny ma achiwo ranyisi. Iyudo ka okaw ng'ato no mi certificate kinyiso gini ya wadhi uru nomination ma kawaida ni iyudo ka okaw ng'ato mi certificate. Ochun jopiny gi ng'ama ne ogidwa. Manyiso we have no
freedom. Mar ariyo, joluowa en sama koro choma ng'ich welo, gwen dhi kochomo ot, yauru wang' ka uka mabiro ni poko ukowa. Iwinjo, we have to unite. Ok riwa gi ng'ato to wariwore kendwa. Waherre uru kaka joluo, waweuru nyiego, waweuru akweda. Once waherore, ineno United Nation ka piny manigi ji matin oriwore nyalo loyo piny manigi ji mang'eny mok oriwore. Iwinjo? Koro mokwongo riwruok wachalo nade? Telo marach chakore kodwa kaeto biro kuom jopiny. Iwinjo? Treva kidwa nyombo to chuni gi dhako. Ok dikaw dhako mochuni go ne Jakobo. So muma samoro be udoke Biblos. Biblos wacho e kitabu mar chakruok kuchacha ni Jakobo notiyo higni 7 mondo yud chiege to kochopo sa nyombo to nodhi omiye nyako maduong'. Ni chik gi wacho ni nyako maduong' ok nyal kuongone nyako mathin nyuom. Owacho ni sawa. Mato no kaero lakini pod wanyalo negotiate, anyalo tiyo higni 7 kendo. Dong notiyo koko yudo chunye no. Iwinjo? Koro gisani chieng' ma piny luo biro chiewo, chieng' ma joluo biro ng'eyo gima gidwaro. Nikech baba sani adier mar Nyasaye, baba osekonyo joluo. Mano gima fact. Baba ogolowa yugi moting'owa moketowa kamoro ka. But debate makawuono is not all about Jakom. It's all about future marwa kuma wachomo wanjo kanyanam. Future mar Kenya wani kuma wachomo wanjo kanyanam. E piny luo jo mariek ithiro ok nenre. To jomo fuwo telo ni ji kweli kendo gitelo ni ji gagoko. Ng'amo dhier to riek ok yud gima dwaro. Ng'amo fuwo to nigi pesa telo ni nikech utelo nikech pesa ne ok otelo nikech ni oyeri. Ok odwar pesa ni unitamo pesa ni. To mano makosa mar jatelo no koso makosa mar japiny mayiere. Koro gima timore sani gima nitiere gi jotelo gima gitimo jokama. Jotelo temo mondo mi life standard machakre choncha. Inidunga kidhier ilame. Iwinjo? Kati tem mana ni penyo. Uchumi oting'ore ng'ei, school fees, kiasha, kiang'o. Koro joluo emo oya wigi ginyi gima gidwaro future marwa gine maginyalo shepero kamano. Ongole gini nitigi moma kimbi wacho kaendi. Badwa ne duoke wacho ni telo marach chakore gi jotelo ka dhir jopiny. Aneno ni gini chakore gi jopiny ka biro jotelo. Awacho mayiero. One thing. Telo marach chakore gi jopiny. Okay. Koka dhi kuom jotelo. One thing. Ingani politics opogore gi makimbi wacho. Era kidwa ni japinyo change. Scenario enani. Jatelo koseyier. Let's say for example the MPs. Ikawo CDF imiyo jok machiegni kodi. Moko ikani rito godo campaign. To japiny to nigi kech. Kendo kech en kech mapi. It means ni podi biro mana influence. But let me go back. Kimbi no wacho ni idhi hospital yudo ka yath onge. Health is a devolved function. Ok en lwet national government. Kiyudo ko hospital rach, kata yath onge hospital, onego ipenj governor. Ok onego ipenj the president. We are just being honest. Kawuono anawuok Homa Bay County. Let us be honest mondo wang'e ane Homa Bay County. Kabe nitie gima sirikal mamalo osetimo. Let me talk. King'iyo gima sirikal mamalo osetimo Homa Bay County kawuono kata dwa keto mana ji ogo simu ka dhano 10. Ting'iyo ni sirikal mamalo osetimo nitiere. Kendo wanyalo ne? Onge gima perfect. En mani wapolishe mana kaka watimore nade kaka wadhi mbele. Donge. Domano winjore. Wawinji.
osiepna ma Isaac na wacho niya ni one onego watiek tribalism is very right, but ng'amotelo ne opposition kawuono kochung' kumoro amora kadwa wuoyo, statement mochakogo watu wetu ya Karembuto, you can deconstruct that. You can tell me no here. Mondikona nena ya ngamoto no position ka uno kacha uoni tupu. Watu wetu wa. Kanen e komcha. Eno wacho mana watu wetu. If this is the person midwa no golo Ruto ka. To my the same person mano wacho ni serikal and mar shares. And I have evidence, I can produce it even here. Kwa wacho ni hii serikali ni ya shares. Kuna wenye waliweka shares mingi, wengine waliweka kidogo. Sasa inka niketo mang'eny chikuonge chiemo. Ng'amano keto matin chiemo mara, ng'amano keto chan kata koro kodo to kocho. To shares gi to en ushuru mar ja Kenya. En tax mar ja Kenya chu, ja Kenya te. Kidhi nyiewo fuel ne gari ichulo. Kidhi nyiewo kata mana kibrit ichulo. Chumbi ichulo tax. To ng'ato biro koni niya ni ma serikal mar shares. Koro ka niko kura mang'eny tikwongi chia. To seche michoko ushuru ni daki konwa joma nokoko kura ne sirikand ni mondo gin bende giwe Kigichul. Tango mien kende minene to ntiere jomodong. Maraga ni kae, ndi Matiang'i ni kae, ndi jinti mang'eny. Tango mien kende minene. I've just talked about Ngatma lead opposition. Mama no Vice champion in the one term. Opposition. Thank you. Okay. Imani na perception mari. It is a perception. Kataka sana kijasiasa but justice. And you understand all these things. And benda justice I do. Chok joko tete. Ngama nige kura. Eigi. Who? And politics is about numbers. It is about numbers. Kionge numbers, where can you go? Though nitie ukora moko menyalo timo mondo yudi kushecho, but nyaki present the numbers koki nyalo bedo considered anywhere politically. Okay. And he is the only person who is having the numbers in that group. Jomodong okine kanigi namba mora. Numbers gani gani? Matiang'i, Eugene Wamalwa, onge. Moinge is the only person with the numbers. Okay. Isaac, kuro udwani kuri chiwa ne duoko mari. Weyako ni gini eno ka ng'at ma ni mbele ema kuongo chako gi wach watu wa Mrima. Ere kaka idwaro ni jiki wach maru Kabila. Mokwongo opposition leader ma Kenya waonge katiba waonge gi opposition leader. Minority government en ga majority gi minority. To manobu to ground winje no mokwongo ingeni owacho ni walu chike wawachi kaka chando kaka katiba cha ya koro mwaduoke kaka katiba koko waduoke kaka kisiasa. The minority leader onego bed Raila up to date. Koro ingeni kio wacho ni kawalu katiba to wangi minority leader wuoyo marach wuoyo about Kabila matene ni Raila ma wuoyo to Kabila nikech mano koro walu ang'owa constitution don. Lakini gimanti en ma ka uwe about Rigathi ni neno maber mane wuoyo 2 hours gi dhogi. Vijende ni matindo kawan kaka mana wacho mokwongo ni wande monego bed ni watiyo Kabila no chung kode mokwere ni gik miwacho gi ok donjnwa ko mae gimo miyo ineno ka wawacho niya wach maru Kabila ni nyaka watieke. Koro akwayo osiepna ni okijana matin ka an en be nyako chak wach mar tieko ang'owa Kabila ni kiko obed ni en mo omedo pod ting'o gini obro gini kata ma nyathini be pod bro kaw gino chako ting'o kendo. To amor gi gima ne owacho kendo ni gine mar health obedo devolve mana adier ei katiba, but in real sense en adier iyudo ka national government pod nitie kiwango modongago
ma pod jo county ok yudi budget. Iyudo ka county government golo maybe 40% teno dongi 60%, which means ni gini a book obedo devolve, but piny kae nitie kaka ng'owa idhire pod waonge gi gik ma sirikal timo maber. Omiyo gima ne jakomo kelo mondo mi ji owuo, magi gik monego bed ni wachako wacho e piny kuchocho ka mlango kumi kuchocho, wachako wacho ni ang'owa matimowa momiyo onego bed Kenya obed kama. Devolve government ni botiyo maber koso pod nitie gima omake. Koro onego bed ni kik wawuoyo ni gini otim jogi mok ti maber. No, wakuong wang'i ni gik mokete gine e constitution gi biluwo gi mondo mi wachak wuoyo piny kuchocho. Kwa biro nyaka malo to wadhi yudo gik machando Kenya. To mae ma wadhi yudo koro jok moko kaka wan mwadhi chungi. In kaka ma inya chung kiero. Idhi makwa kamoro. Idhi chung kanyo. Nyakawa. Idhi chung nyakawa. Idhi chung MCA. Ma koro idhi makwa go. Nyaka jopiny ket teko maduong' niya. Waketo chik ma gini ka MC otimo to wan gi right mar gole within kata 1 month. Dhi miyo waluoro. Ka watimo gini MP wa Mombi jakotimo ma to 2 months otimo ang'o? Dala. Dhi miyo iluor ma ok idhi timo makosa mineno jowa gitimo gi. Iyudo ka ng'ato wacho niya miya urutelo wan wadhi konyo baba. Ang'o giwacho gana wadhi konyo baba malo. Teyudo ka jogi miyo 131 million pesa matin MP. Teyudo ka jogi gima gitimo en ni pesa ugolo mana mar dhi liel siling 5,000. Pesa modongi gitero kanye. Magi gik monego bed niya jopiny kako siepna ma support government malichni. Ok wawachi ni wan ok wa support government, but gik monego bed ni watimo ang'o? Wapuonjo jopiny ma piny mokiago mondo mi bed ka ging'eyo, then watimo accountability kuom ang'owa kuom jotelo. Okay. Kimbi ni daduoko Ongola ka seche mano. Gimoko medwa nyiso Ongola. Osiepna. Kata Victor. Ng'won kuom gima dwa wacho ni. Gima dwa mondo ing'e, Ruto is the head of state. To pesa machopo kuom governor ok en ushuru michoko Homa Bay. En ushuru mag wuok e Kenya te. Ema president lazima release. President en kaka CEO maran kambi en Kenya. To ne mondeko gi, lakini gine CEO maran country. Iwinjo. Ka national government udagi golo pesa ni duoge e ginene, duogo ginene county onge pesa. Iwinjo. Wewe oti. Baba, iyo bedo maliet. Idhi duoke, adhi migulo maduong'. Bedo mos. Iyo bedo maliet. Koko chakore. Koko chakore. Adwa nyisi gimoro, wuora. Wek dak ngima mar wuondruok. Iwinjo. Ngima mar wuondruok werigo wek ponde tokni broad based government kia baba kia ngo. Chunki in nyiswa gima jopiny dwa winjo. In fact, ikia kata the main reason why we are talking here. You are just talking because obi microphone, you wuoyo, oketni luondi. Iwinjo baba, wea wuo baba. Gio mi awacho kama. We were debating about things affecting youths. Mago gik ma important. Ini wacho mani allocation serikal tiyo. Otiyo kanyo. Joluo jomariek bwana, we wuondo jomusomo. Mar ariyo, nitiere gimoro ma jopiny onego ng'e. Iwinjo. Wadwaro ni ka wan conversation machalo kama. An jopiny ora. Wasne ni keto sticker na.
ora gi kwayo jopiny mang'eny manika iwinjo wadwani wang'e kaka wanyalo miyo government ni pressure mondo wayud needs ma wadwaro. That is one point. Okinyal bet kamoro ni nyisowa ni Shaki ang'owa okonywa gisani thieth en gima ber, somo en gima ber kuom nyithindwa sani ok som, iwinjo nyithindo ok som nang'o kuonde moko kaka gichiemo gi garama mar ngima odhi malo, iwinjo. Mar ariyo, king'iyo weche mag thieth, for example, sorry for naming this, Dhi Kenyatta before thiedhi nyaka igol pesa, ibed gi SHA, ibed gi SHU, ibed gi SHE, nyaka igol pesa ma iluongo ni mar kadi. Iyudo ka ji tho e line nikech onge attendance, iwinjo, dakteche onge. Dakteche inyalo yudo ka daktari achiel ran osiptal mangima, to nurses ma wuok e university matimo attachment gi gin to gipong'o kanyo, iwinjo. So ka pok ineno gimoro gi wang'i, ka pok kato yien olwar kuomi, ok inyal ng'eyo gima ng'ama yien oselwar kuomi gima nowinjo. Mar ariyo, wase participate e maandamano gima bi And I'm it is upon the youths to come out. Mondo wangi nangomara. Kana chako na wacho na support the government. But nitiere fuok moko. Monego bedno atimore nade? Wajazo. Nitie gik monego bedni sirikal ni pod timo. For example, nichomiwa nini? Kar stima, energy. Oketo Honorable Wandai. Penjo monego bedni wapenjore e show ainani. Ni to jowadi mosedo stima, to jowadi madhi yudo by 2027. Nichomiwa kar pesa. Mabende wanomiwa mana kuonde adi. To jok mantie gi nafas mang'eny moingowa, manyaka gi majority gi deputy gang'o, ema ywak ni sirikal rach. To wanomiwa ariyo, to wanopako ni sirikal be. What we should be asking ourselves, en ni gik momiwagi watimo goda. Iwinjo gino. And as youths, it is not just about the demonstrations. It is not just about wachone watimagi macha. Wan bendo nego wakaw actions. Sane IBC dhia wache registration mag voters. Idhinjo kiwacho ni youths uwuog mondo register, okaw ID, okaw kura. And the leaders will stop there. Onge jatelo mbiro winjo kawacho ni Gen Z uwuog oko mondo olar kombegi. Kata mondo party support gi. Onge jatelo mabiro wacho mano. But ibiro kon gi ni guog oko, gikaw kura, gikipande. Mano tibiro nyisgi. And then it stops there. Katete ane national government. Ok ni koro it is perfect. But wan kaka joma bi, nitie gik monyalo siem. That's what I'm saying. Okay. Nitie gik monyalo siemo, miwachi ni sirikal mar Kenya Kwanza ma wane ok wagone kura has done 1, 2, 3 and 4. Okay. And the utterances mag kimbi are not factual. In fact, they are misleading. To claim na kia gimokelaka. That's very wrong.
And I just don't understand him. But if I had time, I would want to lecture him on a few things politically. Nekech siasa, in kake ngeye, maybe ngeye in terms of Baba and Ruto. But then, to bring a community together, that does not mean nikoro in tribal. Kawuono king'eyo, let me just give you a few examples. The president nigi bedroom ne. Baba nigi bedroom ne. Aya, king'eyo Gachagua en gi bedroom. Ng'ato ka ng'ato nyaka ibed gi your stronghold. That's not being tribal. But tribalism biro mana kakoro iyango ni ng'ane ok onego oyud gini nikech ok otima. Ng'ane nikech oja dhot cha ok onego oyud gima chalo kama. Iwinjo gini, mane kuma tribalism bire. But kao jowa mondo waket kumoro achiel under one party man ODM, that's not tribalism. Okay. Supporting the government does not mean nikoro wadhi kacha blindly. That's very wrong. Let me tell you, for example, PS Raymond. Whatever he has done, the position mare. And gimangata ngata nyalowa. Mbadi, whatever he has done. Wandai, kawuono, ndhiwa nitire kundmi ikete stima. Just because of Wandai. So, kidwa criticize the government and then ikete line marju. That's very wrong. Okay. We didn't vote for the government. But konyalo timono gimoro then let us support. But push, mondo wa push gi, mondo gik ma pod wadwaro ka. Toti, obey. That's what I'm saying. Isaac, wach mogik. Gimongo la wacho winjore ni okonyiso ni ka gimoro maber otimore to onge gima rach mabe timore. Mak mana ok go koki gima rach kende to gima ber okuwe. Tiweyo. Ingenia de bedni an in full force government to okapar kata kugula nyaloya e gik ma government otimo maber de beni ne sirikal full to koro ngechogi na sirikal lakini winjmondi nikech jogi ok tim research ogi gionge gikia support government gima ber lakini gima dwa wacho eni whether government otimo maber kitimo marach matin to ine government kata maber mitimo cha koro lal ok bineno koro jogi nyaka ng'i gik ma gitimo maricho gi mondo gitieki kaka wach mar nikni orum gi wach mar go nyithindo risasi kwani udwa ni mondo Kenya wabed gine ro ngonde te kimi daga chiel gima tiyo go en niya gima ne jakomo chako ni mondo ji owuo gino gima ber sana nyocha pinge lakini nyocha oketa piny kamoro mopim nago kako bet ma nyocha amua lonche kimi daga chiel wach mogik erokamano an gima kungo wacho in case ni nyalo bedo dialogue to dialogue Baba gi upande mar Ruto obed konchiel then Kijendo obed konchiel iwinjo mano namba achiel. Mar ariyo, Ruto gero kanisa e State House. Wago erokamano ne ker kuom gero kanisa e State House to parie jokong'o be
ogernegi bicycle. Isaac Otieno jagoro bunge la wananchi Kevin Oyuko gi Victor Ogole to kama jago ngono mpaka kawuono mane kama weche no mar buch jopiny an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa unindo maber jo kama